Wadhi e gwenge ma Homa Bay, weche motene kod alwora en sirikand kaunti ma Homa Bay ka okalo e bad migawo ma ochung' ne alwora dhi nyime gi chiwo tiegruok ne jokanyo e kaunti no kata e komiti e kuonde chung' mag MCAs kata wards mar neno ni ging'eyo weche mowinjo bed ni gitiyo godo e lokruok chal kor lwasi midendo ni Ward Climate Change Committee members kaka yor jiwo ber mar rito alwora kod kedo gi midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi. Tiegruok ma kamano itimo e wards duto 40 manie kaunti ma Homa Bay ka ward ka ward nikod ji maromo 9 e komiti no ma okelo kwan ji duto maromo 360 mayudo tiegruok e weche mag lokruok chal kor lwasi. Jokanyo e komiti no nikod ting' mar neno ni jopiny e kor gwenge ma Homa Bay obedo gi ng'eyo kaka inyalo rit alwora kod yore ma ginyalo tiyogo e rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok kor lwasi. Director ma ochung' ne ng'iyo weche mag lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Homa Bay Roy Odongo okoni tiegruok ma kamano osedhi nyime e sub-counties mopogore opogore ka gigeto chopo e sub-counties te 9 ma Homa Bay. Mondo ward committees ong'e tiend lokruok mar kor lwasi kendo gin be giwegi ging'e ni tang'o gang'o kata responsibility mane ma gintiere go monego bed ni gidhi timo mwalo e puonjo jopiny e ng'iyo weche mar information mondo seche ma wakelo paro kata waloso chenro mek donjo e lokruok mar kor lwasi to waloso chenro ma address hinyruok mek lokruok mar kor lwasi e mier kuonde ma giaye. Ni ne wachako nyoro, wasetime Ndhiwa sub county, ne watime Suba South sub county, watime Law Rachuonyo ka, watime Rachuonyo East Ramula, watime Rachuonyo South Oyugis, kendo watime Rangwe sub county. Chik nyisowa ni mondo wapuonj jopiny kaka ginyalo dak e yo makare gi lokruok mar kor lwasi. To ma ahinya ahinya wawacho ne jopiny mondo oti gi weche mag pur masani. Koro sani tich odong'nwa wa jo Homa Bay County mondo watim ng'ato ka ng'ato nigi kare mo perform, obed nyathi, obed ng'ama miyo, obed youth, obed ng'ama dichuo, waduto watiuru matek mondo wariwre kanyakla mondo gini endi ok o affect ng'ato ma marich kata ng'at ma poor kata nyathi, o affect wa wate seche motimore kama nyaka gi lee duto ma wan godo. Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV. Adani wakaw yueyo marwa mokwongo.